Ojwang Homabay. Oh, mcomarinash. Wasebudho kapok owuok jo. Wasebudho. Koro wadwa ni wawuok e nyithi sikul. Koro nyathi sikul. Wadwa ni wawuok kodi matin. Kowinjore kaber adieri. Winje wach japuonj. Onego bed ni bedo ng'at ma follow instructions. Ikoni gimoro tiluwo. Ikokoni tiluwo. Sama japuonj wacho ni koro keep past papers. Past papers are very important. In fact, wawuoyo kodi from experience. Kan notes. Kan notes. Kan notes, kan past papers. Inilo wago Omari. Wan mineno ni wakano past papers wa. Magi ma chemistry. Akano. Biology. Akano. Notes mag agriculture. An go. Kendo gino miyo wa tich mayot e life mang'eny. Nikech toke ka sikundi nosedhi nono. Ibiro kawo gigo tidhi gi chobe koro kidwa kata tich. Oboke kitigo. Okiti kata goboke. Kan gigo they are important in life. Ka sombe osekethore itiyo gi notes ni go e dhi e chok. Ya wand maka. Iboyo go. Ringo. Iboyo go. Mandas. Iboyo go. Koro yudo ka business ni yo Ok inyiew gi gigo kendo. Ok inyiew gigo kendo. Dong kanyo dong koro sombi okonyi. Low instruction. We ketho fee notes. Ketho fee kaka ketho no but notes kan ji boyo ere. To koponi wite. Koponi wite ko kiwinj gi mikone. Chiwa to guok.